kamano. Magi timore ka dwaro bende nitie mondo mi jogo ma Nyasaye ogwedho lwetgi e gwenge mag Kaluo ikwayo mondo mi osir lwedo mon liete ahinya to mago maonge kod udi ma ginyalo jote mondo mi koro gibed kod kuonde jot makare ma ok nyal hinyo ngimagi kod nyithind kiye ma girito. Odiochieng' manyoro seche ma bende piny ngima nyohingo odiochieng' mar mon liete kata International Widows Day mar ng'iyo okenge ma inyalo keti ne konyo mon liete e kind oganda. Direkta mar riwruok moro ma ok mar piny owacho ma ong'ere ni God Will Provide Kenya mano Newton Ogada owacho ni mich maduong' ma koro inyalo mi chi liel ma ok nyal en ot ma ginyalo dake makare kod nyithind kiye ma owegigo. Riwruogno bende koro ne ochung' riwruogno ma bende ochung' kar kende kedo ne ratiro mag mond liete kod neno ni gibedo kod kuonde dak mowinjore. Wach ma bende wacho dwaro margi maduong' en neno ni mond lietego odak gi ngima makare. Kanyo lose gwenge mag Magugu mayudore e gwenge mag Kodera West e kar chung' od bura ma Kasipul e kinde ma bende nyo dhi chako gedo ne chi liel moro ma osebedo ka onge kod ot e kinde mokalo chien. Ogada ne okwayo jogo ma Nyasaye ogwedho lwetgi mondo mi koro par mond liete e yo miyogi sir mar gero negi udi ma ginyalo jote. Asebedo kachung' ne mon liete mathuka kendo asebedo kagero ute mang'eny kabisa ne mon liete wagi. Nyaka nachak gedo ne mon liete, ute masegero e Kenya ka mangima en gin ute 6,000 ma ji odake. To odiochieng' ma kawuono pango ni ok adwa dhi bedo gi ji mang'eny to adwa yiero 100 ma en chi liel ma bende jaode nosetho, nyithinde be nosetho, odong' mana gi wuoyi achiel kende ma bende onge kata tich. Kata kelo mich mara, to mich makelo ne mama ni kawuono ni ode marachni obati kia mana 4 machiegni mukore ni. Odni adwa ni mondo to wa celebrate ni mama ni nonwang'o ot chieng' mane mon liete oyangi e piny mangima ni odiochieng-gi ma gi celebrate. Koro miyo gima naneno mayudo ka mama ni onge ot, mama ni onge kitanda, mama ni onge mattress, mama ni onge gik mang'eny mok anyal kwano te. Ka chi liel no to koro wacho ni osebedo ka odak e lwasi marach mokalo kaluwore kod chal marach mar ot mane en godo kendo koro onge ng'ama ne nyalo rese kane opako riwruok mar God Will Provide Kenya kuom ne rese kendo gedone. Nyinga iluongo Rose Akinyi. Rose da man go, wuoyi ne man go kende. Koro kaka timo tama, ne kaka oyware gi odni kata rach to nyicha ninde. Onge gima dang' atim nyathi an kamoro achiel kende kama. Wadgi osenindo, maduong' be akia kuma nitie akia. Koro an agomna erokamano ne jatelo kobiro ira kamora kendo awinjo ka natuo. Koro awinjo ka denda duogo marach rach. Koro awinjo ka an koro denda duogo nikech anene obiro konya, obiro gola e chandruogni.